nikech usebedo gi jotelo useromo kodgi useno kaka gitimore kaka jomatindo bende timore kodgi gi samoro geno mar jomatindo samoro jomoko gombo ni mondo oyud mwandu mapiyo kaka jomatindo ma samoro ok nyalore momiyo samoro bende jotelo nyalo wacho ni an dwarikni ok samoro ok ing'e ni jatelo nokawo ndalo mar romo nade mondo ochop kama ochope gaucho nitie wach moro malodo iyi midwa ni mondo inyis nyikwa Ramogi ka bedi nyisogi ni to kaka jomatindo ang'o ma nyaka time e dakika achiel gaucho. An gima nyalo kono vijende mantiere vijende wa matindo rowere matindo mang'iyo yes kiwuok Migori, Siaya, Kisumu, kanye Nairobi nyaka Mombasa ni ogik sama koro nyaka change mentality maru kendo be koro nyaka udil gi jogi wise kama giparo ni gin wise no koro nyaka udil kod gi wisely makuru kura makuru ID to nyaka koro jipanga to sani eri kiongozi mora mora kato bed mana women rape sama women rape ma Siaya county ma central karka lose about in development kako do empower mine lakini women rape ma wuok Nyanza biro lose joma dwarogi kaka gibeyo to sije gi 60 years to biro rally biro nyiso jika ko ber kaka jidware kaka jini mago pusi maka ngato wacho ni to wawa babu kama bana ni rally no wuogi kama bosa wuok ni endilu ko de kanyo kejo nego nyiso gik mondo atimana so bijendewa ni enough is enough manyuru ngiuru viongozi ma nyigi interest kendo nigi aja mar empower mane ma wacho ni make sure ufuate tanyalo nyiso Roymondo mondo man poka bedo sipu ni kapo ni gik motimo gi en adieri to make sure no time makata kapo ni jogo insist ni biro gole PS interior PS no to gimotimo ne fuate molo ubed maber no please jomoko ni no mie post no mondo gi no agodo jitu mane manyiso pia wandai Mbadi gano nyicha nane no Mbadi ogolo 1.5 million mangeni no all kano idho ndege tangeno onyo masiria pesa no wala ni mondo kawe sudi Okaw sudi bende otere Migori otere Suba okele karka to vijende wa Nairobi kama yanga ika madhare kwa ruma korokocho dandora begele nafasi katike wach mar udi yes udi giwe keto wani kwa nani nyiswa ni mondo juu ya usimu vijende wa yuge smartphone sani wane serikali gilungo gutieno to gikono wani ngane ukondeki nyingi ngano dikosa kete kwa visa no je udi goeko kone kagi bigi kao gibi kao details kawa tire udi. Exactly.